koro dhi nyime koda ka gedo mare. Ma en ler manoketi kod jagoro mongirore e migawo mar weche mag arita kwe ma pacho kaendi, mano endo migosi Karanja Kibesho. E sechego ogo eko bende ne gilero ni koro sani endi jago ma biro bedo kaka wendo modhiale nyasi no endo biro bedo jatend piny owacho mano endo ma Burundi, ma bende koro biro donjo e piny Kenya kaendi odiochieng' endo ma kiny. Karanja Kibesho sani koro ne olero maler ahinya ni koro chenro go eko biro dhi nyime mane alabno endo manyien ma sani koro igero. And we have checked the various other operations associated with this celebration and ended up with the celebration of the yearly development works that going on. We start by saying we have 99% work completed here, and what is left in activities leading up to the deliveries, ensuring that the delivery of therapies is done on and basically preparing for Tuesday. So we start by saying the National Security Committee, we are satisfied with what has been done. And police and country we are ready to vote here in this country on Tuesday. We are aware and also we have the CS for Foreign Affairs and for invite her on to briefly